Macha ne bet ber yawa. Mana ka Fred wacho ngene. Chike mag FIFA gi nitie kuonde mag gitie to kuonde moko gitie. Ingene dhano to matayo gigi. Koro seche moko kier jabedi. Inyalo paro kata mana World Cup manogo Afrika milambo. Koro nomiyo koro bedo gi VAR. Kane gol moro mar Lampard England ma koro gikone nowacho ni kare wakelo technology wakelo masin koro mago to nitie to gikone gima wacho ni kit tugo mane waneno ka Harambee Stars otugo cha macha en chuny gi chia motegno mar tugo to kaachiel kod nyalo kendo ne gitugo gi nyadhi be kata king'iyo kaka ne gipango mpira no kapok ochopo sama koro gikete ni koro iloye to ber kabisa king'iyo kinde mokalo chien wasebedo gi tabu ahinya nyaka ne muso tieno gi nitieki wasebedo gi tabu mar bedo kod jogo chien motegno machalo yo kane wacho ni defenders to sani ne wafwenyo ni kare wanyalo bedo gi defenders mabeyo ahinya king'iyo kata mar Harambee Stars ni tournament mar CHAN ni nyaka no chakre jotugo machien ogocho maber ahinya nyaka gikone kech king'iyo ni kwan gonde mane donje e gondwa kichako gi jagol kichako gi Kibwage kidhir Bandi dhir Sylvester Owino onyalo bedo kode ka chieng' tich adek mar juma ni gi Cleophas mondo gigo mbaka to kaachiel kod jotugo mamoko miwinjo ka oseuchiwore omija gini mane go chien en gima ber ahinya ni koro at least wafwenyo ni kar wanyalo yudo jotugo manyalo go chien ne Harambee Stars koro en mana poch gi pak nikech kit tugo to ne ber ana nene pacho kadongo wakacha fwenyo ni kar neno bola i kanyakla mar ji kama chamit molo kibede yot ora kar inene ga mana ot weche madongo dongo e kamera neno en mana e ot kinene gi joma ok ong'eyo jopenjo ka inyalo poki falo ngamoko ne falo joma je ibonyo ne wach ni koro kwarusa keleng inyalo pongi ni sama golo donjo to jaji ni nitiere to gi inyalo pamo wadu mane daw muoch en jugi moro jugi moro erokamano ne wan gi Hassan Mwinyi gi ne waneno